Jaunjana en mor maduong' ahinya kendo kar wuoth Osimbo Obong'o nyaka lago chako medowa ndalo omedi ngima. An bende omeda ngima omiya teko awuok dala ma Kisumo. Radio Nam Lolwe odwadu kendo achopo kaendi mondo wawuo kod okinja makambo kotenre kod gik mantie mondo go beni goye mbaka mondo konyo nyithindo masani e ngima masani kod dagi masani kipimo kod kaka ne ngima chalo chon kaka wanyalo tayo chenro gi e yo mowinjore. Okinja okang'e ni degi kose kawuono kidhi e degi ichal na kama kawuono kidhi e degi wodi komenya ing'e ni juogi nosemaki koro sami biro ta chiko ita matuta winjo kaka juogi wuoyo ero ta winjo ka juogi orwake mana go bongo nyaka laga ing'e ni wan chik juok Ramogi Ajwang' kech piny ni piny mwantie ni awinji Nyasaye nomiye Ramogi Ajwang' koro miyo wan juok Ramogi Ajwang' gi mwawuoye to awinjo kimulo bongo nyaka laga ing'eno bongo nyaka laga en Nyasaye awinji Nyasaye ken dholuo en dho abaluya en dho abaluya wan maru iluongo no bongo nyaka laga ko sama ng'ato wacho ni Nyasaye to mago juogi mag waluya en bongo makola kuom itinyalo dak yo mochandre bwa ai ando kara Nyasaye no gwedha to wan ing'e ni kiluongo no bongo mano ing'e ni nyathi monyuol ng'ato achiel banyiso Ramogi be nong'e Nyasaye ni Nyasaye ne en achiel to nyaka laga tiende ni en kamoro amora olak kamoro amora olak e piny ngima koro bongo nyaka laga ni mane Nyasachu to were Nyasaye mago koro ing'e ni dho joka to juogi mag joka ing'e ni sama koro iluongo ga Nyasaye to ichiero juogi mamoko ka mag pincha kech wan wakia kaka no gibiro gi nying no Nyasaye no to tiende ang'o kucha wan wang'o bongo nyaka laga koro kimulo bongo nyaka laga to juogo ringo koda piny Ramogi Ajwang' awinji nwang'ien to piny ruodh polo to wachang'o be Maria bim Maria iwinjo kiluongo Agatha ng'en wan wang'e Agatha adhi ga got kwer abudho kode babudh nyaka go baba iluongo ni Melchizedek Mirakus Lord Viticus baba Ondeto Masia nyakimedie Masia nyakimedi ng'en wan wadhi ga wi got kwer kanyo kendo sama joka gore ka laro telo wasiemogi ng'e nyocha gi mosri to kinda winjo ne gi ng'ur mano wabro loso nigi chike matagi koro wan gi kanisa deki piny Ramogi Ajwang' ka wan gi hera wan gi lejo wan gi roho magi kanisa Ramogi kibiro kago wach mar bongo nyaka laga to juogo ringo koda to donjo koda gweng' ma Kathomo e piny ma Kathomo ka gi game Nyasaye nyogole jatelo maduong' mominy mar Archbishop Gombulu ng'en nyaka ne johera pok oyiero ga Gombulu to ok ne en ma Kenya ka Archbishop ma hera East Africa Africa juogi nyisa ne piny ma Afrika mangima hero sedonje to ng'amo make motele iluongo Archbishop nyinge pod juogi kidwano luongo koro juogo golo chika par matayo jo kanisa ma hera kadi rwako Archbishop Patrick Legawa e piny mar Gem Kathomo Archbishop ma hera mani ng'en kanisa mar Ramogi Ajwang' koro oganda wasenyiso nyikwa Ramogi koro adwa lwar kod chike apar mabro tayo oganda ma johera kadi rwako Archbishop Patrick Legawa e piny mar Gem Kathomo chik namba 1 wacho ni kik idhi kifwayo lweti gima ber odonje gweng' idhi rwak ok kata gweng' no jo gweng' be wabo mi chik ing'e dala ng'ato rwako dala gi ing'eno Obama nobiro kogelo ka en ker ma piny mangima koro donjo kogelo koro mai be gima ber odonje gweng' koro ji ng'en gini ok en jo Kenya madhi ji owuok Afrika gidhi koro juogi nyaka gol chik mawacho ni kik idhi kifwayo lweti ng'at ruoth kirwako to nyaka iteri chiwo rombe rwedhi gige ot kata pesa nyaka ter kanyo koro mano chik momako johera te samirwake ibe nyaka sir rwekone ng'en kanise duto mag hera e piny Ramogi Ajwang' nyaka gigol solro kech ji duto dak chop gigolo go ng'atgi koro ng'atgi ni ema dhi tero to wacho ni wan jo kanisa ma hera wawuok e gweng' ma Nyang'o ma Kogelo ochung'nwa ka gi Mary Ohito ng'eni an juogi nyisa jogi te Mary Ohito no wacho to jo Nyang'o ma Kogelo ng'eyo an anyalo wacho kata ma Homa Bay juogo ng'eyo wan wagolo romba par mwabiro go ka bas
tiketi lwet jadolo to piny ruodh polo bedo mamor. Goye tik. Walwar kodgi i chik namba 2 nyikwara mogi ma bende tayo jo kanisa mahera kadhi rwako Archbishop Eru. Ligawa e piny magem kathomo. Mawacho jo catering kik neg chunje. Yes. E nyasino. Awinji. Ing'en ber mondo ineg ringruok. Eru. Dhano. To kik ineg chuny dhano. Ing'en nitie nek diriyo. Nego ringruok kati nego chuny dhano. Oketho chuny. Walwar kodgi chik namba 3 ma bende tayo johera chieng' midhi rwako Archbishop momako Afrika mangima ma wasenyisogi ni juogi luonge ni Patrick Ligawa e piny magem Kathumo. Wacho ni jo Kathomo kik pong' kombe. Welo dhi wuok e tung pinje mag Afrika. To Yesu ng'e nowacho ni rwako wendo maber. Ne omiyo ng'ato po mana korwako malaika. Ing'en kama irwake ng'ato ruoth. Ng'ato nyalo biro to penja. To kinyisa kama iluongo ni gem Kathomo ni. Ajahera to an awuok e piny mar South Africa. To adwaro ng'eni to dalan kanyo. Tinyise na aluka. To kuma pidhi rabolo ni. Ng'eni kwara mogi kong'ega gima mi pidho rabolo to ok pidh ng'owo. Kama idhi rwakie ng'ato. Awinji. Mago juogi chieng' mono nyisgi. To siema bang'ano goni erokamano. Inyalo agi gweth mane pok idwaro yudo. Koro chik namba 4 nyakwara moga jwang' ma bende tayi kidhi rwako tayo jogo ma johera ting'eni ji duto be bro dhi. Kama idhi rwaki Archbishop Patrick Ligawa. Wacho japiko nyaka los nengo. Mano koneno kama juogi kelini. Awinji. Ng'en piny en ma Nyasaye. Omiyo kama oganda Nyasaye dhiye kik iwach ni go girungu. Ng'en jomoko bo wach wang' ni wago girungu. Ng'en se chieng' na piko dwa ting're. Kendo se paid marimba piko nyaka iriam kanga mariembo jadolo ni ng'ama rito. Ng'eni juogi anyisgi skul midhi timie nyasi no. To Ramogo daga. Nitie jomoko ng'eni sani kech ng'eny. Gibro dhi medo nengo. Kech ng'eny jomoko nyalo dhi chako go dhi adhiya kuro sani. No wan wadhi kuro. No juogi no se wach. Nitie jomoko ma kaka wawache ni. En osewuok odhi ka Archbishop. Ni juogi no se landi got Ramogi. Ni gicho se land wan wadhi. Ne mogo se pedh ka indiko chakre kawuono nyaka chieng' nyasi. Wan koro no wadhi. Nying dala ko wach, nying skul ko wach. Mano ko kwa wach. Wabro wachi chieng' mogik. Chik namba 5 nyakwara moga jwang' ma bende tayi kibro dhi nyasi no. Wacho ni siwandha jopiny bende nyaka bedie. Gima koro ing'en wanyiso oganda ma johera. Gibro keto siwandha to siwandha gibro na wacho mag joma kama. To jopiny wegi ng'en jomoko bende nitie mabro biro. Ma kodhi amo kelo. Ng'en jomoko ma bende en okala. To wacho ni tang' matimre ka ting'eni mudho kriwga gi ler. Koro jo Nyasaye nyaka bed yorgi to jopiny be bet yorgi. Maka juok piny gweyo kuom ng'ato koni ting'eno japiny. To ing'e ni Yesu omor gi ng'ama okelo rombo molal moloyo ng'ama nigi rombe ma podi ok olal. Koro ing'en ma jopinyno Yesu omor go moloyo ma jokristo. Haya, walwari chik namba 6 ma bende tayo nyikwara moga jwang' johera gi jopiny mabro dhi rwako Archbishop Patrick Ligawa e piny mar gem Kathomo. Tarik ing'en gi penjo. Juogi podo upoje. Waum tarik oso nyisgi. Juogi podo umo tarik. Wanyisgi anyisa. Tarik 28. Dweni. To kik umond. Ng'en ka kwaneno ka ji dhi maber. Mang'eny bo nyalo nyiso nyikwara mogi bo koth go piny ndalo 3. Okinyi nyaka odhiambo. Maonge kai ng'ato nyalo wuotho bucho. Koro tarik wanyiso gi anyisa 28 dweni. To kik imond. Kik inind kanyo. Ni tarik 23 oseyudi kanyo. Ing'eni segajogi. Jomoko bo wacho na owacho 23 ose 28. Koro wawe wacho. Wawa kanyo. Koro kar siwandha kanyo nyikwara mogi waseyudo ni nyaka bed ji 2 kech jopiny mobiro go. Bende wach miwacho ma Nyasaye kanyo. Injili kidek ichuo ng'ato. Bende na kudum na abe kora we mag jopinje ma okogi. An sani an jahera. Ajahera. Hera di kare ma en na Nyasaye. Kara kawuono keta uru ka lamna uru. Haya, walwar gi kodgi e chik mar 6. Ma wacho ni wede jodolo kik mae gik momiye. Ng'en juogi nyisa no oganda mar johera. Otuki pinje luo gi pinje Afrika tetero gik moko. Jamni rombe dhi tiap kanyo. Ting'eni kik idhi ni omin. Ng'en owete gi joma tije gi tek. Omin. Pod ok atimo sawo. Nya neno ka okelni im ng'eny ka. Ok imiya mora cham go sapdana. Sapdana kwami tok chiel ka.
moro bochopo ni jadolo. Ero. Nyaneno katon mag sabun kokel kama nagi pick up. Ok imiya matin achak go duka jejra ka. Yae. Ngin duka monti chiro monti kanyo ni jejra. Awinji. Ok imiya achak go moro ka. Koro juogi nyiso ni gigo mokel ni jadolo. Ok maye. Koro igen kowacho ka be Nyasaye tikawo. In idhi kimor ting'eni muma bende weche ne ng'eny. Awinji. Nitie muma ma bende wacho. Nogwedh lwedo machiwo. Ng'en mani gwedho jadolo. To kuong lwedo makawo. Makawo. Koro ing'eni ni kawo ga. In siko mana ni idhi kawo ka jadolo. Ting'eni sami ago. Koro kuong lwedo no. Koro in koth gi na koth kwacho. Walwar kod nyikwara mogi chik namba 8. Ma bende biro tayo kudhi nyasi no molo oganda ma johera mawacho ni onge singo dhogi kanisa na chunge rombo to kibigolo achungi bas badhi golo ji kaende nyaki dala dhi giduogo dakika mogi ionge koro teja sim kigoni sim to kimak ing'eni mae koro kigin gige siasa magi koro gige polo onge singo dhok tikete miriambo ing'eni tie jomoko ma bende samoro juogo ile ng'eni juogi gi be iloga ji ni to wan koro wanjo kanisa makama. To ung'eyo ni wadhi rwako Archbishop marwa. Awinji. E Afrika mangima. Jalno mano yiero gombulu maonge koko. Ng'en no yiere gombulu nyaka nene kanisa maera. Pok no yiero ga gombulu. Ene mwani yiere gombulu. Matene jopiny mawale. Mano Nyasaye mawale. Nyasaye otiyo go jopiny oketen mai mowinjo. Chik namba 9 ma bende tayo nyikwara mogi ma johera. Gabro dhi rwako Archbishop margi piny magem Kathomo Patrick Ligawa. Juogi wacho kama. Chiemo gi goyo injili. Ng'eni chiemo no thoth juogi nyisa do neno kaka kas juogo se yaw wangi neno kaka iye chiemo be medo go teko indongi neno kaka tend ne kanyo dongi neno joma kalo bathio to penyo nango matimre ok ne joma rawo mang'eny go ting'eni ji dhi kanyo guogi jonek ni berawo to kanyo ji duto te kendo molo janekono kodonjo kanyo nego rwake malach okinja winji maler ka bikelo no ka indi gend ditingo ji mopogore opogore mowuok e piny Afrika ing'eyo awinji ka bikelo ing'eyo nyocha liel moro nyocha oket ni nyaka ibed gi tikti manyiso ni e Nairobi ya Seme ya Eldoret ekimi chiemo kai koro kidware ticket ka kidware ticket ing'eni sigi juogo ng'e muma wan ing'eni wang'e muma temo mi oyienwa wuonya kiwechegi jamoko moro mane odhiri Yesu ni japuonj kawuono adwani bilema bi Yesu wacho ne no nyaka bi limi ng'ani aka koro owuotho magogo yara Yesu biro wuod Maria donji dala naka ng'eni Yesu nowacho ne sa uchiele wang'a selwari dala kanyo to opetho boloso kanyo maler kabisa ng'eni joma somo mumung'e wacho ne ae to jalni 5 gi nus ng'ato pore mani kor chiel machal janeko ing'eni ng'ani noriembe bowacho no mera an gi welo modhial dhi kucha makoro baye mna gi kite idhi njawa gi wenda dalana ng'eno baye nyaka gi kite to guogi gweyo tisaye gi guogi bo ng'ani nowuog kor chiel boa karomo sa 6-7 orito Yesu koneno koro wuok odhiri Yesu in wacho ni miriambo kik ibed ja miriambo in ja miriambo namba 1 ariti dalana ayango dhoga adek kariti gi mogo ni ji biro chiemo balando ni jopiny te kendo ji noyuoro kaka ng'ama janyathi ma kanyathi timre dala nyaka joneno bede ma kelo joneno ni wuod Nyasaye achiel kende biro dalana to Yesu wacho ne to ma biro be riemba boguogo haya cha na riembi sadi macha ka in na riembi sadi in joka koro dume koro mama miyo juogi nyiso johera duto te jonek ni modonjo kanyo te nyaka teri tend nyaka kaw mogo kidek riembo Yesu sama kung'eyo kidek riembo Yesu rochruok bedi gem Kathomo aya chik namba 10 nyakwara moga jwang makoro juogi tieko go chik 10 mabiro tayo jogo ma johera tarik 28 ka gidhi rwako Archbishop ng'en nying no mit na juogi go tramogi anya senyiso nyikwara mogi ni kanisa maherani lejo gro mage wae mwang'e go tramogi ka magi kanisa mag luo koro chik namba 10 mabiro tayi kidhi kanyo wacho nang'o wodi komenya awinji ni onge go dala ka jadolo mano ko chik namba 10 awinji kanyaso rumo ji dok e miechgi an bishop manyowuok Zambia jomoa madongo to juogo yienegi ng'en bisobe madongo go nyaka koro gipim piny giwacho na aneno kaka ruka kendo kirwaki dhano biro mang'eny manadi
wan jowa ko pinywa cha kendo pok hero maka ahinya. Un kendo kara piny Ramogi Ajwang ka hera mar Ramogi ni karane ka. To hera ni en Nyasaye. Awinji. Koro jomoa maboyo to chiko yiene. To jomoa machiegni. Kik migi adolo nyoserumo. Pod war wakigi. Gin ingen pod inyalo rwakigi, buoth kodgi nyaka i kanise. Aparo jokathomo winjo wachni. To chik ni omako mna jogo ma wegi jogweng' kod oganda mag Luo. Mang'eni sani koth chwe. To Nyasaye nowacho nwa cham lochwa. To jomoko dwa dhi chamo loch jaduong'. Loch jadolo. Awinji. Doguru udo. Sani kori doyo. Kora geno nyikwa Ramogi Ajwang' komako wechegi. To piny Ramogi Ajwang' bro dhi maber. Mana kamano jawinjana iwinjo ka weche te kaendi kotenre kod kaka loch kodonjo ei piny Luo katayo rieny kuom wuod Luo ma Nyasaye oyiero. Ne wan kod Okinja Makambo kaendi e got Ramogi kendo Okinja ne koloche kapar matayo jo kanisa mag hera kadhi rwako Bishop Patrick Ligawa e piny mar Game Kathomo macha jadolo mataya oliel wiye kendo sami rwake kik ukawe kawod dala, kawe uru kawod piny ngima nikech Nyasaye emoseyiere ei piny ngima mondo obed Archbishop. Nyinga Tobi Jakome nyathi Kimirwa.